mar tim ka bende wang'iyo ting mine e yiero. Mariam, gi odhiambo ma kawuono kaka waneno manifesto mag jolar kom ten piny mopogore opogore, iparo ni singo go oromo gi yudo ombuch joma mine? Kamano ahinya Jael, ka kungo fulo nyinga Mariam Abdalla, atiyo gi migawo mar Team and Transform Empowerment for Action Initiative. To otieno ma kawuono amor ahinya bedo ka mondo mi wawach gi mine. Ka wuoye wach manifesto mag jotend pinywa ma Kenya ma en the candidates, presidential candidates, anya wacho ni for the very first time ineno ka nitie gitemo prioritize weche mag mek mine ahinya kata weche mag ma affect the whole country. Ibo realize ni manifesto margi gitemo mondo gi capture all sectors, to moloyo giketo weche mine mbele ahinya mondo mi gi capture attention mar mine kaka voters. Kamano omiyo adwa wacho ni king'iyo the manifestos gi kaka gidhi affect kata CIDPs e county, ti realize ni manifestos gi nitie kaka they have put them in such a way that ginya in terms of development ginya konyo jopiny maber ahinya in all sectors. Ero kamano ahinya Mariam, to en ang'o momiyo ombuch ng'ama miyo imanyo kabisa kisera iketo ka gi kacha mar manyo joma mine gi? Pogruok mar ombuch ng'ama miyo gi ng'ama dichuo en mane? Ibo yudo ka joma miyo mokwongo gine majority e Kenya ka en youth to gine majority, kata ka en mine to generally from 35 and above gine majority. And apart from that, gikao weche ma go kura ka weche ma gin personal, koro gin joma wuok oko mondo mi gigo ombulu. Tibo yudo ka king'iyo previously in Kenya, ibo realize ni mine osebet ka go kura mok giol, to gisegoye gi chunygi te. To be gimomiyo gigoye en nikech gidwaro dongruok moloyo, gidwaro gimoluongo ni service delivery. To mae gidwaro lokruok e society kuma giae. Mae gimomiyo mine ahinya giwuok oko mondo gigo ombulu. Ng'ato nowacho ni ng'ama miyo kosingo ni teri e loch to oteri. Kata kamano ka wang'iyo ngima mar joma mine, wayudo ka thothgi pod gichopo kuonde ma bende gidwaro mondo gichope. E higni go duto ma bende gisebedo ka giwuok oko mar luto ombulu, ang'o momiyo irem chopo dwach joma mine? Ka wacho matin kanyo en ni ibo yudo ka mostly gima timre en ni joma mine ng'enyne gichal taxpayers, gine taxpayers maduong' e Kenya ka. To being the biggest taxpayers kata joma contribute highly in terms of the taxes ma e Kenya ka, idhi realize ni nitie kaka development wise gi contribute a lot to the country's economy gi social agenda mar Kenya mangima. Kamano. Sani endi wadong' mana gi ndalo chiko to wadhi e yiero. Inyalo mana tayowa mondo wang'eyane moko kuom chike ma bende tayo jopiny e odiochieng' yiero. Ang'o ma bende japiny owinjo bed ni timo e odiochieng' yiero, to ang'o moko owinjo bed notimo? Anya wacho ni sama mine wuok ni gidhi yiero, gima nyaka wang'e wate kaka jo Kenya en ni mokwongo katiba omiyowa right mondo mi wago ombulu. To ombulu ni kata ka wagoe to onego bed ni wagoe e yo makare, to wayiero jotelo maber manya tiyonwa maber, mabe nya winjo wechewa, to gihakikisha ni weche ma wawacho gi
gidhi giketo gi e development maber makoro gimiyowa service delivery in return. Omiyo ng'ama miyo kadhi go ombulu onego beni o realize ni in terms of democracy or protect democracy mar this country in a very big way. That is number one. Number two, any or contribute ahinya even mondo omi wayud plus 1% cha mar president. Wachni koro for presidential candidates wadoro 50 plus 1%. Yudo ka joma miyo contribute a plus 1% cha nikech they are able to vote to gigo ombulu ne joma gidwaro. Omiyo kura ma ng'ama miyo en kura ma jotelo ineno ka jotelo giketo insistence on it kabisa nikech nitie kako contribute e weche mag maendeleo in this country ahinya. Erokamano. Sama bende wang'iyo mago weche mabende chike mabende tayo japiny e odiochieng'no mar luto ombulu. Wanyaneno e odiochieng' luto ombulu mano kalo mano ma 2017. Ji ne tiyo gi nyithindo matindo e pango lain nikech iwacho ni ng'ama nitiere gi nyathi matin ibo kalne lain mondo luto ombulu mokwongo. Koro ne waneno ka nyathi achiel iwilo dinuoya mano chuno IBC mondo koro iketo ne nyithindo gi bende mak more lwetgi. Be maendi en achiel kuom chike ma jopiny dibed ni ketho e odiochieng' yiero koso? Kamano. Ketho chikno en gima wang'ni idhi kawe gima serious ahinya. Omiyo waluonge ni election offenses. Nitie joma okohero pango line ahinya. Gidwa shortcuts. Ng'eny gi jo Kenya ohero ga shortcuts. To adwa kwero gi ni ombulu ma wadhi go ni en gima ber mondo mi kik wakaw shortcuts e gik ma wadhi timo. Nikech kikaw shortcut idwa kaw nyathi ng'ato ni idhi go kode ombulu. Idhi yudi e line kanyo to idhi yudo wich kuot manono. Mar ariyo en ni kidhi go ombulu kik ikaw pesa kuom jotelo in terms of bribe. Gimi bribe mondo mi o inform decision ni e kura ma idhi goyo. Mano be is an election offense to koyudi to idhi maki. Omiyo adwa kwera jo Kenya duto ni kik gitem gimoro aila ni e ombulu ma wadhi goyo ma 2022 ni. Mar adek en ni kik gitem rwako t-shirt mar candidate mora mora. Obed mar any presidential candidate, any member of county assembly, kik gitem rwake odiochieng' mar go ombulu nikech mano tango ni idwa influence kaka ng'ato dhi go ombulu. Omiyo mano en an election offense to koyudi to idhi maki chieng'no. Kamano. To be go koko. Jali, yes. Sama koro tika ne monde. Katieko to wach mar go koko kuma ji goe ombulu be okoyie ni chako go koko. Iwacho ni mae candidate na gone uru ombulu. Ko yudi to idhi maki. Mano is also an election offense. Mabe nigi fine or attract fine of up to 1 million. Erokamano ahinya. Sama koro watieko Mariam kimiyo wachni mogik. Gisani nitiere jogo mabende ginyiewo kanyero opande, nyiewo ombulu, mano kanyero bende inyalo wuoyo gi joma timo wach machalo koda manero sama koro watieko kodi. Adwa kwero gi kabisa e wach mar uso kata joma dwa nyiewo ombulu kata gidwa nyiewo ID mar ng'ato. Adwa ng'isi ni mano kuchi to onego beni i protect at all cost. Owacho ni sani ene top security agenda mari. Omiyo onego beni make sure ni by the time ma idhi go ombulu in gi ID ni kata in gi passport. Koro akwayo jopiny mondo obed motang' sama sani ne joma dwa nyiewo kata joma dwa uso ombulu nikech gin desperate in one way or the other.
maybe gionge pesa, adwa kwero gini gima gidwa timono, gidhi uso future mar nyithindwa mbele ka. Erokamano ahinya Mariam Abdalla kantiere e studio ma Kisumo ka bende watimo mos ne ng'ikruok matudruok ma bende e wabedo go motelo. Kata kamano wago erokamano kuom miyo waduondi e mine wacho ka watwak e wi ting' mine e yiero. Mano kanyor kantiere kod Mariam Abdalla e kaunti ma Kisumo kata studio ma Kisumo. Mano e twak ma kawuono mar mine wacho.